Kinyi makawuono itudori kodwa ka intiere kanye Migori kono. To bende nyalo mana bagonwa twak kod jopiny kotudore kod thuon wach mwatwake Juma. Erokamano kaunti ma Migori wachio makare kabende chakro kinyi makwasbiro kwalo wechego ma otenre kod mago ma kedo kod kutego mag ayaki e kaunti ma Migori. Kaunti na chiel kuom kaunti wa piny Kenya bende kwan mag jogo mosebiro kan odak kod kutego mag ayaki osebiro kani malo kabende kata rawere mosebiro kagamo tuoni kanwang'io higa mokal ni wache chal ka gima ne bet kamedore. Ka okinyi makawuono wantiere kod apisano mochune wechego ma kedo kod landruok mag kutego mag ayaki e kaunti ma Migori. To kapok amiye thuolo, gima duong' bende wang'eyo ka otende kod landruok mag kutego mag ayaki en masin manyien mabende nyaka sani koro nitiere kaunti ma Migori madhi konye kedo kod kutego mag ayaki. Masinno ma idendo kaka molecular machine gin masinde ariyo. Achiel nitiere idendo kaka Koba 6800 maen achiel kuom mano mabende lony mare en ni ka ng'ato gamo kute mag ayaki sani e kinde mar ndalo ariyo onyalo ng'eyo ka ng'ato nigi kutego mag ayaki. Mae ka ipimo kod masinde moko mokalo mabende nyalo kawo kinde mag dweche adek mondo eka ing'e chali mag kutego mag ayaki. Kabende kapo wawe mano bathe wadwani mondo kowatude kod apisni bang'e to sani e kaunti ma Migori weche mag pim mag kutego mag ayaki maen achiel kuom okang' mokwongo mar kedo kod kute mag ayaki chalo nade to be wantiere e okang' mowinjore mar kedo kod landruok mag kutego mag ayaki. Adwani koro ichori machiegni ka mondo koro wawuok king'iyo kachacha mos ahinya. Adwani kuong iyanginwa gi nyingi mokwongo ne to in ng'ato e kaunti ma Migori. Erokamano, nyinga Eliza Owino, and coordinator mar HIV program in Migori County. Nitiere masin manyien ma koro biro madhi konyo pimo kute mag ayaki. Kadwoki en riwruokno mar United Nation Joint Program on HIV, UNAIDS. No temo wacho ni higa mar 2025 onego bed ni jano maromo dak kod kutego mag ayaki atamalo 95 margi ong'e chalgi. Atamalo 50 mag jogo modak kod kutego mag HIV bende okete yath kata ART treatment. To atamalo 95 bende obedo ni koro kwan mag kutego dok piny midendo kaka viral load suppression. Nyaka sani kwan mag jogo kata yore mag pim mag kutego mag ayaki jogo mong'e chalgi chalo nade? Erokamano wadwa George Juma. Wan bende waluwo gima UNAIDS wacho ni 95% mar joma ni Migori onego ng'e chalgi kendo onego chak gi e thieth. 95% mar joma osechak e thieth onego bed ni rich viral suppression. An kuom mano Migori County en achiel kuom counties mag burden mar HIV ni malo ahinya. Kuom mano wasebedo ka wapimo kendo pimo mar HIV dhi maber ahinya ne joma dongo to gi adolescents nikech joma dongo tiyo gi method miluongo ni rapid test kit. Wan gi rapid test kit moromo kendo wapimo gi moromo to wasebedo gi challenge mar mashinde mamoko machalo molecular machine mapimo joma moko machalo nyithindo mathindo. Rapid kit ok watigo ir nyithindo nikech ok okonywa ng'eyo ka nyathi ogamo kute mag ayaki ahinya ka kuom min-gi. Kuom mano kaluwore gi programs ma watiyogo machiegni, the non-government organizations okonyowa kendo koro wayudo machine mabiro konyowa mondo watim viral load mok wadhi kuonde mamoko. Chien kocha nyocha wadhi Eldoret Ampath ka wadhi pimo viral load to sani machine koro kel Migori ka. Koro nyithindo duto ibiro pim kendo bang' ndalo 2 wayudo duoko to kwaseyudo duoko to wachako gi thieth. Mano e gima dhi nyime kendo yiena mondo awach gimoro ni focus marwa en ir nyithindo nikech nyathi mathin kogamo kute mag ayaki ka onge interventions mora kochopo higa achiel 50% of them will have died. Koro wagombo mondo watim gimiluongo ni early infant diagnosis. Wadiagnose gi mapiyo manyalore, waket gi e thieth mapiyo manyalore kendo mondo gidongi giyud chance mar survival ka ayaki ok onego gi nikech machine makoro biro manyalo pimo gi and within 2 days waseyudo duoko. E 95 ni county ma Migori terms of jok ma ong'eyo chalgi modagi kutegi be wasegike 95% ni to jogo ma bende odagi kuteni ma bende muonyo yath viral suppression margi chalo nade county ni? Erokamano identification the first 95 wasechopo 95%.
The second 95% mar keto gi e thieth bende gite wasechopo 95%. The only challenge mane wan go en mar viral suppression, ma en the third 95, manyocha wan around 86%. To koro wamor nikech machine osebiro, wan gadiera mar reaching 95% mar viral suppression nikech machine ma koro kel mabiro konyowa. Kati kodi higa mar 2018 migawo mar thieth nochako chenro no mar neno ne jogo iketo gande thieth mar imiyo yedhe mageng'o lando kute mag ayaki mondo gichop kama koro kutegi ok nyir ma kutegi odok piny midendo kaka undetectable and transmittable kaka achiel kuom yore mag kedo kod lando kute mag ayaki. Kaka kaunti wan kanye e kedo kod kutego mag ayaki king'iyo e tiyo kod yadhni mondo wachope undetectable and transmittable? Aparo kaka Migori County, U is equal to U, dhi maber, nikech most of our people kao yath maber, kendo gise reach viral suppression. Ahinya jomadongo mar sexually active. Nyithindo ema pod viral suppression margi ni piny, poko dhi maber ahinya. But for adults, wase gik above 90%. And mano nyiso ni kajio mwonyo yath maber kendo gidhi maber, they are not likely to transmit the virus to their sexual partners. Kawe inwano ka nondo wachni rawere magamu kut mag ayaki mang'eny. King'iyo higa mar 2020 ne wan nomedre gi maromo 1.2 kadhi mbele. Nyaka sani ang'o mwaketo okang' mar kedo kod lando makutego mag ayaki e kind rawere? Erokamano, okenge mwaketo in Migori County wachako identification from the community. Nikech nyithindo ginyuole gwenge. Kirito ni gibi osuptal samoro ok ginyal biro. Kuom mano watiyo gi our community health promoters mane gweng mondo miya moro mapek gi identify go kendo bi osuptal. Kose biro to wapime. Ka wapime wayudo ni en positive, wachako follow nyathine mane iecha. Kuom mano follow up ma watimo, gibiro osuptal ipimogi, kasa nyuolo chopo wa advice no nyuol gi osuptal, kose nyuole nyathini be wa follow go nyaka the period mar 2 years ekwa bro bedo gadiera. And so in Migori wachako identification right from the community. Kawabire facilities, any chief baraza mantiere waoro jogewa magin community health promoters mondo wuo gi jogweng mondo ng'e ni possibility nitiere ni walim onyalo eliminate mother to child transmission of HIV. Erokamano kuom ler makamano atiko kod erokamano ahinya. Kinyalo winjo mana pisa mochiwo wechego mag kedo kod lando makutego mage ka bende winjo ka gima duong' wache ni masin midendo kaka molecular ni gimodhi konyo ahinya en ng'iyo kata yango kutego mag ayaki e kind nyithindo matindo. Jolony wacho ni nyathi sama onyuol remo ma e dende kipimo chalo gi man min monyuole, mang'iso ne ka min odak kod kutego onyalo wuondi nen gi kutego koro kinyal yango manyien. Ka bende masini koro biro konyo, masini pimo gimiluongo ni DNA mar nyathi monyuol kata bang' ndalo 2 inyalo ng'iyo ken kod kutego mag ayaki kata oyo mokiriti nyaka dweche 18 ma nyathi koro nyalo bedo sama koro obedo mano ma koro kipimo rembe to koro chalo rembe owuon mok mano mar min gi. Pod wantie ka mar mi mathoth ka otendre kod weche makedo kod kutego mag ayaki ka bende ka oromo seche mabiro wabiro mi ler mathoth e okang' ma bende koro osego e kaunti ma Migori mar kedo kod lando makutego mag ayaki e kaunti ni. Erokamano ahinya Juma e kaunti ma Migori. Mano chenro makare ahinya ma bende jogo mochung' ne weche mag thieth e kaunti ma Migori sani koro dwa chako tiyo godo mar mondo mi giduok piny landruok kute mag ayaki ahinya kowuok kata mar kowuok e ng'ama miyo kadhi e ng'ama mama ng'ama miyo kadhi e nyathine. Erokamano ahinya Juma, inyalo mana medo luonwa chenro